Nyakoram gajongo seromo kanyo saa 3 mar otieno. Erokuona nyako miero TV mar Ramogi mar nene weche manyien. Kawuono en chieng' tarik 17 dwe mokwongo higa mar 2025. Machiegni e weche manyien magoimore ka mokwongo magi thund weche manyien. The commission hereby declares the elected president declares candidate Yoweri Museveni Yoweri Museveni oyier kendo e tielo mar 7 kaka jatend piny Uganda. Tok yombe yiero gi atamalo 71.66 mar ombulu. Even though our fee for this time is just 6,000, that tells you how the community looks at these learners. Even paying that 6,000 for a boarding school still becomes a challenge to the parent. Jopuonjre maromo 48 kuom jopuonjre duto maromo 104 mano luonge grade 10 school mar Kuja Special School kende e mosechope school. Ndara nigi portals from Koa Luanda nyaka Kala. Accident ni ndara ni seriously. Samathin ji otho accident mar mtokni mar jopikipiki. Jodak monyinyore e sub county magame e Siaya. Yuago reyo e wirach mar apaya mawuok Akala nyaka Luanda. Nyakoram gajonka moro mintiere machiegni weche geyo ne roma adimba kaparo ni kopogore gi wang jowi yudo wachiel kachiel e mbui magwa mag Uganda. Wantiere mbui mar Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Lai maro marote machuo kariede ka uchiel nono machiegni. Wachako kod duoko mar yiero mano timore e piny Uganda e yiero maduong' kama Yoweri Museveni oyier kendo e tielo mar 7 kaka jatend piny Uganda. Loch mar Museveni biro seche ma jatend kweth maketo sirikal tesre pinyno Robert Kyagulanyi mong'ere kaka Bobi Wine ma bende ne nitiere ng'wela rokomten piny Uganda kwedo duoko mar yiero kowacho ni yierogo ok otim e yor ler. Jose Duor gi ler mathoth. Gikone to duol mochung'ne yiero e piny Uganda olando Yoweri Museveni kaka jaloch e ng'welaro komten pinyno e yiero maduong' manobagi tarik 15 dweni. Museveni ma jahigni 81 bet e komten piny Uganda e tielo mar 7 bang' yudo atamalo 71.66 mar ombulu kiluwe kod Robert Kyagulanyi kata Bobi Wine moyudo atamalo 24.72 mar kwano ombulu milion 11 mane oluti. Candidate Yoweri Museveni, having obtained the highest number of votes in the election and the votes cast in his favor being more than 50% of the valid votes cast at the election, the Commission hereby declares the elected president declares candidate Yoweri Museveni Koloso e tipo mane oketo e mbui mare, jatend kweth maketo sirikal tesre Bobi Wine okwedo duoko mag yiero kowacho ni yierogo ok otim e yo malong'o. We reject whatever is being declared by Mr. Byabakama because those so-called results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms. And therefore, those results, the so-called results, are fake. Bobi Wine bende olero ni obila ne omonjo ode kendo en kachiel kod min ode odinnegi ei odgi. Wach ma obila okwedo katendo obila lero ni obila notere e alwora mar ode kaka yor jiwo arita e pinyno. My wife and I have been under house arrest since the 15th of January when we had elections. And yesterday, our house was raided by some police officers together with a number of other unknown individuals in plain clothes. Amidst that raid, I was able to use my skills and escape my house. But I know they're looking for me. Mr. Kyagulanyi Sentamu, as far as I'm informed, he's not under arrest. The deployment around his place, yes, it is visible. But we have deployed in all areas where our intelligence estimates give us a point to such areas as areas of interest. Obila bende oyango ni tulo ne obedo e pinyno otieno ma piny orugodo kawuono ka nitiere jogo ma obila omako kendo nitiere joma owito ngimagi. There were
engagements between police and rioters on 3 occasions, one at 8 p.m., 10 p.m., and 2 a.m. It is unfortunate that there were some fatalities registered. Duol mochung'ne tudruok e piny Uganda ne ogolo chik mondo olor mbui e pinyno kochakore tich ariyo jumani motelo ne yiero mar tich ang'wen, gino momiyo kweth maketo sirikal tesre koro yango ni yiero ok ne otim e yo maber. We demand that the internet be restored and the rightful declaration forms and tally sheets from the districts are uploaded on the internet so that the people of Uganda can see the rightful results in transparency. Yoweri Museveni mosebedo e telo kuom thuolo mar higni 40 kochakore higa mar 1986 koro dhi medo telo ne jopiny Uganda nyaka higa mar 2031. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kopogore gi mano, duond bura mar ODM otero campaigns mag tego duond bura no e gwenge mag Malaba e kaunti ma Busia odiochieng' ma kawuono. Jatend duond bura no Oburu Oginga manotelo ne jotelo mopogore mag ODM e kaunti ma Busia okoyo jokanyo mag ODM mane obalo kod duond bura no mondo oduog e ODM. E romo margi ma kawuono e gwenge ma Malaba e kaunti ma Busia, romo mar tego mbi mar duond bura mar ODM midendo kaka Linda Ground, jotelo mopogore mawuok e duond bura no osingo mar tiyo kanyachiel mar neno ni mbi mar ODM onene gwenge ma pacho kae. Kotelnegi kod ogai margi Dr. Oburu Oginga giango ni kaka ODM gi kore mar riwo jokanyo duto mag duond bura no. Tuko kwa broad base ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength, na nyinyi mkinipatia hiyo idhini nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. Dr. Oburu medo ni kaka ODM e kinde ma gibiro toa kod duond bura mar UDA ok gibi yie mondo dwaro mar githich oko. Komedo ni ODM en duond bura mantiere kod mbi kendo moseda kuom thuolo malach e pacho kae. Amenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat, mimi nitaendelea na sitaogopa. We are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambao wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Jakomar ODM Gladys Wanga hoyango ni gibiro bago rombe mopogore e kor gwenge mapacho kae e dwaro mar tego ODM motelo ne yiero maduong' mar higa mabiro. Kata kamano, okwayo mondo chwal mapiyo chudo ne familia manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho. Na ile jambo ya compensation ya vijana wetu ambao waliumia ama kuuawa wakati wa maandamano, tunataka sasa pesa huyu mheshimiwa Atani aweke kwa ile Kenya National Human Rights Commission by February kwa supplementary budget, aweke pesa. By March, April, watu waanze kulipwa fidia wale ambao walikuwa wameumia katika zile post-election violence. Dwaro makamano bendo siri lwedo gi gavana e kaunti ma Busia Dr. Paul Otuma. Mwacho ni kaunti ma Busia biro medo riwo duond bura no lwedo e kinde ma gisiro jatendo ODM mar chwalo twak kod duond buche mamoko. Party leader, sisi tunakupatia baraka zetu. Lakini as we do that, jua kwamba hapa Busia ODM is the strongest party. Kwa hayo mazungumzo lazima tutakupatia. Tuko na watu wanajua kuongea hapa Busia. We are very good negotiators. Bangro margi ma Busia kawuono, ODM terorom gi mar siro mbi mar duond bura no e kaunti ma Kakamega odiochieng' makiny. Kopogore gi manya korom gajwang, jatend piny William Ruto horomo kod jotelo mag UDA mawuok e kaunti ma Nyeri kawuono e romo manotime kar jot ma adundo mar jatend piny ma Sagana State Lodge. E romo mare ma kawuono, jatend piny opuoyo bedo mar sirikand broad based.
komedo ni nyaka ne yang sirikandno onge ng'anyo moro amora mar sundo piny owacho mabende osetimore. Omedo ni oganda mapachoka ni uluto ne ombulu mokodeo dhot mowuoke. Komedo jiwo jotelo mapachoka mondo tine oganda kendo chop singo duto managi singo ne jopiny. Wewe leo tihoye hili Nyeri ile Nyeri. Asante sana Demothea Kegwa na Mutaika Higa, na alituambia juzi amechaguliwa na leo tuko na serikali ya broad based. Mmewahi kuona maandamano mengine kwa barabara? Mmeona fujo inaendelea? Mmesikia kelele inapigwa? Yes, kwa sababu inside the challenges that we have, we must look for opportunity to take Kenya forward. You voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. 2027, ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi. Wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Kopogore gi manya koronga jongwa mi weche motenre kod somo. Wakiloni sigana mar school makonyo e jolo somo jopuonjre mang'aw. Madhongere luongo ni Upbet e kar dak ma ji yuto gintiere piny e gwenge mag Mukuru kwa Ruben Nairobi. Mantiere kod mor tok tero jopuonjre 36 achiel kachiel e mbalariany. Kata bedo ni aluora magisome ok ber. Ma e kinde ma pod skunde makamago medo sayo sirikal mondo oyang gi kaka achiel kuom skunde mapachoka kendo chionegi sir mar medo jiwo somo e kuonde dak mongore. Simfres Okinda nolimo skul mar Jobenha kendo losonwa lipodne. Wuoth ma achiel kachiel tero wanyake kar dak ma ji yuto gi e piny ma Mukuru kwa Ruben manitiere Nairobi. Jobenha Schools en achiel kuom skunde chuny kwa Ruben matemo jolo som jopuonjre mang'aw. Gichien oneno skul matin. Kidonje iye, ibiro yudo ka klese tindo to jopuonjre thoth. Ka jopuonjre somo ka gitiyo koda ler mawuok e chieng' kaluwore ni stima onge. Nyiso ni kochopo midhiambo, jopuonjre gi imoko nigi tach nyagile matindo matiyo kod sola eka ginyal menyo buge. Chal mar dier ot kaachiel koda dirisni gi korot chalo sikunde kata kuondego mapok otiek ger. Mak mana ngero nogo ni kik ijar buk gi oko mare. Ka warado kod director mar skul ni Joseph Odhiambo marwako wa skul ni mani kod kwan jopuonjre moyo 800. Nwabet piny kaka community mondo nyithindo mane nie drugs mang'eny nwakel together mondo ne chiem ne gisom kanyakla mondo giyud gimoro ma ginyalo timo. Taseneno matunda ni nikech sani the best school manokadho Embakasi South, West and East ne en Jobenha. Kata bedo ni achiedh nade mathotho kwako skul ni mano ok ne omono gi wuo penj kendo tero jopuonjre 36 achiel kachiel nyaka mbalariany. An gi jopuonj secondary and gi jopuonj 11 mokaw all paths and they are ready to work. Gitiyo matek kendo gitimo gimoro amora manyalo konyo nyathi. Kuom jopuonjre 69 manotimo penj mar KCSE higa mokalo e skundni, 10 noyudo B plane, 11 noyudo B minus. C plane ne gin ji 16, C minus ne gin ji 10, ka jo D ne gin mana 7. Ronnie Omondi kod Collins Mogire gin moko kuom jopuonjre manokale penyno kendo yudo B plane. Ka Ronnie dwaro bedo japuonj to Collins dwa bedo kil. Ronnie abedo japuonj mar Chem gi Maths. Gima mora gi bedo japuonj mokongo ayudo mentorship kuom Nerwa. Nerwa ojapuonj embe. Tigmanyiso ni ki japuonj market mar japuonj nitie. Ok nyal bet oko ahinya kapok yudo tich. Nyaka ng'iyud tich kama indikie. Kasto bende government otimo kamoro maber. Mawach ni seti ko puonj nyalo apply TSC, nyalo chako puonjo. Koro experience migen matin, kasto koro chioni medro matin tin. Jopuonjre gi lero ni kata bed ne gikalo e achiedh nade ngimagi, ne gijiwo dendgi kendo keto maine somo. Kar drugs kanyo to kanyalo wacho ni ne onge. Gimang'eyo ni ban influence nitie, chandruok moko matin tin nitie, koso osipeni nyalo nyisi ni wadhi watim kama ema ni e school bende nimiwaga guidance. Koro kar guidance kanyo inyalo jiwi. Kaso japuonj bende notimo nini no keto program moro maber, ki perform maber no sponsor. Koro notimo ni itimo marite mondo ikony janyuol be. Of course I was in a day school, so coming early in the morning, normally I used to come to school at exactly 5. I'm in school.
So that's one of the challenges on the way you can imagine how the challenge can be. Chiel kuom wich bar maduong' ma skunde ni godo en rem mar gige somo ka gimedo jiwo sirikal mondo jol som jopuonjre mang'aw kendo sir skunde ma kamagi. Apparatus wan go wakono gain manika ochopo samar practical wanyalo bilo wa assemble gik moko wapango mesni e class kanyo ka skul kanyo ema bedo labwa. Kosepango gik moko to wanyalo timo experiments koro kar laboratory kanyo to onge ema ni apparatus nitie mesni nitie wanyalo timo. Kado bedo ni skunde mag Upbet kaka jo Benfam konyo kama duong' e jolo som jopuonjre mang'aw. Kwayo margi mondo nywandgi e skunde mag piny owacho kendo giyud kony pok onyago lemo. Skunde ni onge laboratory, skunde ni onge library, skunde ni onge gimoro amora manyalo konyo nyithindo gi somo. Koro nakwayo ng'ata manyalo nena kama entie mondo kony skunde ni kata magero laboratory mar jo grade 10. Gie thuolo ni skunde mag Upbet gin moko kuom skunde mapok opuodhi mondo chiw kit somo e rang'iny mar senior kaluoro nitiere ni gino nyalo nego skunde gi matemo kama tek e konyo jopuonjre. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jopuonjre maromo 48 kuom jopuonjre duto maromo 104 manoluonge grade 10 e skul mar jopuonjre mantiere kod ng'ol mar winjo kata momo kuja Special School for the Deaf emosechopo sikul. Kaka jafwambo marwa George Malero, ma en achiel kuom sikunde madongo kata National School mag jopuonjre mantiere kod ng'ol. Ka penjo thoth gimomiyo kwan mapiny emosechopo mar dhi nyime kod sombgi. E giko mar tarik 16 mar dweni, mano jopuonjre maromo 48 kuom duto moluonge sikunde maromo 104 ema ne osechopo kawe kod lipot mogol kod 10 skul ma kuja Special School for the Deaf. Mae kelo penjo gimomiyo kwan duong' mag jopuonjre mag grade 10 pok odonjo sikunde skul bende achiel kuom skunde madongo kata National School mag jogo mantie kod ng'ol mar winjo wach e piny Kenya mangima. Japuonj maduong' mar sikunde Daniel Rabudho wach ni ka opogore kod pek mar chulo omenda mar somo, thoth jonyuol mantie kod nyithindo mong'ol chal ka gima ok odewo som nyithindogi. Students from the whole country, so that could be traveling challenges. Even though our fee for this term is just 6,000, that tells you how the community looks at these learners. Even paying that 6,000 for a boarding school still becomes a challenge to the parents. Rabudho wacho ni omenda ma ichulo ne jopuonjegi ma bende dak e sikul odwok piny kod piny owacho nyaka 12,000 kende e higa ka higa, to pod kwan jonyuol mathoth okel nyithindogi e sikul. Most students from hearing students we are admitting, most of them come even without school fees. Even currently, we have admitted 2 students without paying fees. Mana kaka sikunde mamoko osebiro kadhi nyime kod nyiso morgi ka otende kod duoko mar penj maduong' mar klas 12 e higa mag 2015. Skulni ma kuja Special School for the Deaf bende kinde ma okwongo ne obedo kod japuonjre ma okwongo yudo min grade mar B-. And for the last, in the history of this school again, this is the first time we have taken 3 to the university, with the top student getting B-. Tend sikuni ne oloso nyasi madhial japuonjene moyudo min grade mar B-. How did he get that grade? By working hard, reading, revising, because he believes in working hard, and he believes that those who are disabled are also able to work hard and pass exam. So I want to encourage all these other students also to continue working hard, and in future he wants to be a lecturer. Ginwal ka achiel kod skul moko e kaunti ma Migori bende koro pod dhi nyime mar nyiso morgi ka otende kod duoko mar piny maduong' mar 2025. My former school is Maseno School, and it all began here at Ebenezer BF Christian School. I scored a plane of 84 points, and that really made me feel happy. It's a long story, of course, a story of solitude, but I usually seek to find opportunity at that time of solitude. Thank Almighty for seeing our former learners of Ebenezer Christian School excelling in the national exams. Here we have the 2. One has topped with 84 out of 84.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogre gi manya korom gajwang' jopuonjre 1,200 mantiere kod dwaro mar omenda mar somo e ward ma Kibire kar chung'od bura ma Karachuonyo obedo gi fungruok bang' yudo omenda maromo $5.3 kowuok e agulu mar riwruok mong'ere kaka Auma Nyagoro Education Fund. Sir makamano obiro e kinde mathoth jonyuol e gwenge mopogore pod odiwo gi nyithinde e udi ahinya to madonjo e grade mar 10 kaluwore gi nok mar school fee. Ali Abich gi ler mathoth. Jopuonjre 1,200 mawuok e ward ma Kibire ka chud bura ma Karachuonyo kamoting'o mago madonjo grade 10 skunde ma senior secondary mopogore manoluonggie madhi nyime gi somo e skunde mag secondary mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko koro yudo fungruok bang' yudo siri omenda mag somo mabiro jologi e skunde ma gintie. Omenda maromo $5.3 mowuok e agulu mar somo ma ong'ere kaka Auma Nyagoro Education Fund mane ochaki gi jatend migawo mar omenda sirikand kaunti ma Homa Bay Solomon Obiero ma en patron mar gidwaro mating'o malo rang'iny mar somo e ward ma Kibiri. That education makes the child of a poor man rise to become a president. That education makes the child of a widow become a member of parliament another day. As people of Kibiri, professionals of Auma Nyagoro, we have come together to make sure that no child in Koyugi, that no child in Wadgone Nyongo, that no child in Kanyepir goes back home without attending classes. Pok mag omenda go biro e kinde ma jonyuol mathoth e gwenge mopogore osebedo ka golo ywak margi ni pod gikwamo kod nyithindo pacho ma ok ginyal donjo e grade 10 skunde manoluonggie kaluwore gi nok mar school fees ka Obiero wacho ni omenda mana gichiwo ne jopuonjre go eko ne osechwal e skunde mopogore ma gisome kendo onge japuonjre mabiro dong' pacho e Kibiri mangima nikech nok mar school fees. Tutame ok enena nono, ok diwacha ni tutam nikech en dhano wacho ni jasiasa moro wacho ni tutam en gima nigi nengo nikech tutam ni emomiyo an bende achung' kaka wuon, emomiyo nyithindo 1,200 ei Kibiri ka kiny dhi sikul kendo pesa osedonjo e account sama achung' e kan. Nyasi mar chiwo omenda ne jopuonjre ma kamago ne obagi e skul primar ma Samanga kama jakom Auma Nyagoro Education Fund Dr. Zachary Opapa kod telo mar nanga makono ne ojiwo jonyuol kod jokanyo mamoko mondo osir motegno somo mar nyithindgi. Penji ikia ni chief nogolo pesa di chiefe wageno kuomu mondo program ni ofaulu, leaders, opinion leaders duto jonyuolwa wageno kuomu mondo program succeed. Obiro succeed kijitolea kitamori migeng'o nyathini onge kuma wabiro dhiye, wabiro riembe to kapok wariembe taruwa kiiye monde. Indicators go ng'eny to kikawo the social indicator tiyudo ni level of literacy kawuono ka wan ka apenjo niya dong' nyithindo madhi somo medore koso ok omedore. Bende gikone riwruok mar Auma Nyagoro en mar dongo gwenge mag Kibiri kendo onge tudruok e weche mag siasa. Auma Nyagoro dwa bedo osiptande e thurwa ka dakupamne man. Auma Nyagoro dwa bedo gi mitoke maringo e thurwa ka mondo wach liel moro ni kia wadhi e liel dwa rumo e bwo wuonyawa gwe muneno. Auma Nyagoro wadwa gere maka Auma Nyagoro biro tiwinje kobiro. Ok en gir siasa, ng'en samo jomoko paro ni siasa mar Kibiri mar MCA ne gamo malich madiang' tal barwiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakorom gajwang' dakika en 22 tok saa 3 mar otieno haka yo matin kawuono ben chieng' ngeso bang' yo matin nyakorom gajwang' abago ni twak e chenro mano mar mine wacho wendo bende sechopo e county marwa e studio marwa e county ma Kisumu. Kik dhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage.
Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Beikori mar doke pacho, kama sigerni lero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa, Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito kichario. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromoga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday ni supuzo wake. Sapara gidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakoram gajonka moro mintiere machiegni twak marwa otieno makawuono chenro mano mar mine wacho. Thor wachwa otieno makawuono en jiwo somba nyithindo manyiri. Nyakoram gajwanga penj mano mar klas 12 KCSE mar higa mokalo. Bende duoko mare nosechiwa yanga e Januar, mano dwe mabende wantiere ni. Jopuonjre manotimo penj maduong' Nyakoram gajwang na gin jopuonjre 1993. 226 to kaluore kod jatend migawo mochung' weche mag somo Migo Sogamba noyango kanyo ni e higni 2 moluore Nyakoram gajwang kwan mag nyithindo manyiri manotimo penj mar KCSE nobedo koda medruok kipimo kod mago mag nyithindo mayawuoyi. Manyiso ni higa mar 2025 nyiri manotimo penj na gin 501,214 ka joma chuo kata na jopuonjre machuo na gin 492 penjo mabende neno kata ko oganda penjo kini mabende nwa pogo kata mna kanwa share mbui posters mbui mago oganda eni dibed ni girl child bedo empowered ahinya maloyo boy child. Kata kamano chenro marwa otieno makawuono to en mar mine wacho. Koro nyithindo manyiri ere kaka inyalo jiw sombe gi Nyakoram gajwang. Kata kamano nyithindo mayawuoyi un bende okwawe wuok e twak ma en twak mabende onywako ute nikech kana ng'iyo kata mna nonro mabende notim koda migawo mar somo nitiere counties 10 Nyakoram gajwang mabende jopuonjre manotimo penj ng'enygi na gin jopuonjre ma yawuoyi kipimo koda jopuonjre manyiri. Achiel kuom counties ma kamage gwenge makaluo makwan mag yawuoyi na ng'eny kipimo koda nyiri en county ma Homa Bay. Mano penj mano mar KCSE mar higa mokalo.
Bende nitiere counties 14 nyaka Ramgajuang mawachre ni jopuonjre manyiri nang'eny ahinya maloyo kwana mago mayawuoyi. E gwenge mago makaluo nyaka Ramgajuang nan achiel kuomgi en county ma Kisumo, county ma Nairobi bende nitiere kanyo. Omiyo tiende ma kawuono en mbaka ma bende ok adago kenda. Antiere ka gi Dr. Agnes Salome Awuor ma bende en registrar mar mbalariany mar Just en Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Utudre kodwa kintiere county ma Kisumo. Daktari arwaki ni machiegni twak. Sharon erokamano ahinya, amor kabire studio ma Kisumo kawuono. Amor kirwaka e duond mine kata mine wacho. Amor nikech I am a woman. And education emomiya abiro kata e studio ni kawuono. Gi title mimi and Dr. Agnes Salome Awuor. So onge, apart from God, onge gima value kaka education. To education ma value zaidi en education mar mine. Nikech minwa dino kosomo, dikoro dino kachopo kama na chopeni. To minwa no sacrifice everything as a widow for 30 years. Mwa bet kaka abet kawuono. Erokamano ahinya daktari. Esulwe mar minwa. Erokamano ahinya nikech ang'ini thuolo mwantiere godo e mine wacho en thuolo machuo. Kata kamano daktari mana gi penjo mana chako godo. Kanwa keyo posters e mbui mag oganda to oganda na penjo ni to boy child dibed ni ok bed empowered kaka girl child nikech kanyo na wacho motelo ni ma en higni 2 moluore e penj mar KCSE makwan mag nyithindo manyiri hewo karam na nyithindo machuo. Wachaka chaka gi kanyo nikech ang'eni utino makawuono to biro bedo kwa jiwo somb nyithindo manyiri chuo to nitiere kanyo. Sharon adwa koni ni part of my passion is also the boy child. And the foundation miluongo ni Hekima Kaka Society. Hekima Kaka Society deals with the boy child. Because in one way or another, the boy child owe oko. Okwa pay a lot of attention to the boy child, kaka wamiyo girl child. And nikech joma oko, we have a lot of foundations for the girl child. Lakini foundations matin e Kenya ka deal with girl child. And that creates a lot of gender inequality. To gimati more nyathima wuoyi kokijiwo because of the single motherhood mabed ntie Kenya matindo medore, onge dichuo ma nyathi neno kaka role model. Koro ka nyathi neno mana min gi kende, openjore ni to chuo manyalo luon kanye. To nyithindwa mang'eny mayowuoyi be sani we klas 8 to gidonje tija piko. Giwe klas 8 to gidonje nam, gidhie nam. To because of also lack of parenting, nyithindo mang'eny dhie drugs, dhie kongo at a very young age. So akwayo jothurwa kata jopuonj mantie mbalariany mantie secondary school, mantie primary school, ng'ieuru nyithindo mayowuoyi. Let's not concentrate nikech kwa wacho ni empower the girl child. Who are we empowering the girl child for? Tari wang'ane na weche mag motenre kod jiwo koro somo nyithindo manyiri. Nitiere moko counties 10 mabende kwana mago mag nyithindo mayawuoyi kata mana jopuonjre mayawuoyi noloyo mago manyiri. Gwenge mago makaluon wacho ni penj mano mar KCSE mano mar higa mokalo. County ma Homa Bay iwacho ni kwana atamalo 48 mag nyithindo manyiri ema notimo penj kipimo koda nyithindo mayawuoyi kwana atamalo 52. Samoro kaka jalnero ma olonyi weche mag somo to bende in japuonj kanyo in registrar e Just. Nang' mentiere gwenge mamoko ma samoro nyithindo manyiri bedo matin kipimo gi yawuoyi. Kanyalo mana nyisi counties 10 makamago miwacho ni kwan mag nyithindo mayawuoyi no nyithindo manyiri. Oriwo county mag Garissa, Mandera, Wajir, Turkana, Narok, Samburu, Mombasa, Homa Bay, Nyamira, kanyakla kod county man ma West Pokot. Koro gima timore kama e gini nyithindo manyiri nyalo bet mang'eny e counties gi nikech kaka Wajia,
counties Mikwanogo, those are pastoral counties. Most of the boys fall out of the way. Iwinja Sharon. Koro nyithindo go chop kate form 4. Koro yudo nyiri emidhiro. Nyiri emadhi school. To gidhi school to ka gichopo form 4. Gibe gilale koriamo because of early teenage pregnancies, nikech early marriages matimore. Koro yudo counties kaka Wabiro Kisumoka. Ineno ka nyithindo ijiwo gi school. Ineno nyithindo ma yowuoyi jiwore gi school nikech sache moko that is the only option they have. Lakini nyithindo gin nyithindo. Kik wang'e ni mae nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako. Nyithindo duto onego som. Especially nyathi ma nyako kawuono. Nyathi ma nyako kokoriwore gi school maber. Onge dichuo madwa kendi gi lweti nono. Economy masani kila ng'ato kero gimore mesa. And if you can't discuss something on the table, then you are just a follower. Kate marriage. Kata kuadhi kate mbalariany. Sani onge ni mae miyo, mae dichuo. Waduto, wadhi mbele nikech gima ntie obwongowa. Gi experience mantiego, gi exposure mantierego. To onge gima mi exposure molo education. Erokamano ahinya. To gisani makoro jopuonjre rito riwore koda mbalariany kanyakla kod kuonde tiegruok mopogore opogore moriwo nyaka TVET. Seduoko mano mar KCSE mar higa mokalo. Mano jopuonjre 270,715 kende ema noyudo C+, manyiso ni mano grade kata mana alama mabed na giyudo manterogi straight e mbalariany. Manyiso ni kwan modong nikech wang'e ni nyithindo ma hao 900 notimo penj. Manyiso ni nyithindo 700 gi wiye ok bi yudo thuolo mar riwore mbalariany straight mana kaluwore koda duoko madwarore. Koro thuolo mage mabende nitiere ne jopuonjre makamage kaka registrar mano mar JUST nikech ang'e ni okinyi otieno makawuono gineno chenro achiel kachiel. Gima timore Sharon, adwa golo wiwa e gima waparo ni nyathi kom dhi mbalariany kore ka nyathi ochopo. There are a lot of TVET courses, diploma courses, ma nyithindo somo life skills. Adwa konjin kawuono e TV station ka. Ntie jomo timo degree, masani dok timo diploma. Nikech degree mane gitimo no okonygi. Nyithindo ntie madhi masom mechanical engineering, a diploma. Nyithindo ntie madhi agricultural courses. Nyithindo madhi TVET masomo education, masomo IT. Life skills is the way forward. White collar jobs sanitho. We need blue collar jobs. Nyithindo nyaka ng'i mako chilo, gimak law, gidhi agriculture, gidhi some electricity, gidhi some nyaka plumbering, gimak nyaka yo mar sports. So let us not be convinced nikoro kanyithindo 100,000 kende modhi, 100,000 gi onge kuma dhie, nyithindo gi ntie gi kama ginyalo dhie. Life skills are very important. TVETs are very important. Diploma courses are very important. Certificates are very important. Kata an mabet ka. Anyalo konini antie gi certificate, diploma mar antie gi diploma mar ang'o mar restaurant management. Kawuono ka onge tich mar barane, anyalo ya hotel kamoro, I can be employed. I have a nurse aid certificate moa mana America, goditasom America. Makawuono anyalo konyo jotuo kamoro. Koro kikwaket wiwane, koro nyithindo duto nyaka dhie mbalariany. Nyithindo duto mbalariany ni kende maging'iyo ni ibomi gitije onge tich. We have to teach our children to create their own jobs. To ntie nafasno. Tadira makende tije lwedo hisomo hiwacho ne TVETs mopogore opogore. Kata kamano Dr. Saloma noka thuolo bende dhi kama yo wang'wa. Adwaro mar mondo mi walos bende kotenre koda chiedh nade mabende nyithindo manyiro bedo kakadha hinya teenage pregnancy mabende gi dholuo iluongo kanyo ne hie ma oiu. Akeni kaka jala mabende osebedo kod manaka kedo ne nyithindo manyiri kanyakla kod yawuoyi.
wach mar teenage pregnancy iye ma ohiu di wach nango nikech bende aneno bende komedre kata mne gwenge magwa bende makaluo to bende osebedo ka thiro sombo nyithindo manyiri. Sharon, mane I grow up na antie gi dawa mane puonjowa kaka nyithindo manyiri onego bed, kaka nyithindo manyiri onego rit dendgi. So my background as a nun and an educator, I used to gather the girls and I tell them, as you see me, I'm a virgin. At the age of 45, does that mean that sex is food? Sex is not food. And there's nobody, Mausetho, nikech they don't have sex. Self-respect, gi self-dignity, gi character, oloyo tiles oduto mantierego. Koro, akwayo mine, whether you are in the political area, whether you are in the education area, whether you are in nursing, whether you are like my sister Sharon in the media, can we create time to talk with the girl child? Wanyalo loso nafas mondo waket siasa kando, lakini kapo kwa loso kata nafas wangire wan kaka mine, how do we portray ourselves? Wachal nadi, weche mage mae dhogwa. Are they words of encouragement? Are they words of dignity? Are they words that people, children can hear and you become a role model? Let's become a role model of the young girls. Kata university, ayudoga nyiri. Kaneno kirwakori maber, I tell you, you are very well dressed. Kirwakori maracha penji, are you going to the class or are you going to the bar? And I become a mother. Let's become parents of our children. Nikech kanya Theo say you don't age. All of us women are being blamed. And this thing can be eliminated. We as women, we take a reflective position. We're watching the first position is to protect family. The best success, mar mama, and success a family. How much time do we give to our daughters? Erokamano ne daktari gi jip mari ma samoro nyalo chiwo ne jopuonjre nikech nitiere jopuonjre ma samoro nitiere koda to gineno nok gitimo maber e penj mar KCSE mar higa mokalo. Samoro japuonjre na dwaro kata mana C+ and above. Tene grade maber nok oyudo mano mar dhi mbalariany achiel kachiel. Akeni ote mane ma dibedi godo ne jopuonjre ma kamagi kanyakla kod jonyuol samoro ma bende naneno nyathine no kotimo makare osebedo ka otiyo kod omenda mathoth e sikul gi wachni mogik daktari kwa tieko. Adwa wacho ni jopuonjre te ni where you start does not matter. And kamichik, some of us might have begun with certificates. Bas will move forward to diploma. Bas kanyo ya oyo mwa yudo nyaka degree. Mwa dhie masters. Masa ni luongwa doctors, mwa yudo PhD. So patience, acceptance, and being focused, give discipline in your life can take you anywhere you want to go. To parents, adwa kwa jonyuol, ni kiki compare nyathini gi nyathi jirani. Kiki kwal ni nyathini penj. Nikech kikwalo ne penj mochopo A, kochopo mbalariany, to waduoke gi josi. Koro wabeda parents ma accept nyithindo, imiyo nyathi encouragement. Nyathi kik dereni. Because you are comparing your child with your neighbor's child. Mano nyathini winje, encourage nyathino, kon nyathino there is no failure. And success does not define you. Is patient, being focused, and knowing what you want in life will take you far.
Erokamano ahinya daktari, erokamano ahinya kuom jipo makara no ka sabendo koro oseng'adowa agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa otieno ma kawuono achiel kachiel kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakoronga jwanga mano na Dr. Agnes Salome Awuor mabende en registrar mano mar JUICE Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mantiere county mano mar Siaya. Jip makare mabende nochiwne jopuonjre mabende notimo penj mar KCSE mano mar higa mokalo. Gisane yieno mar mondo mwamake gi kanyo chenro mar mine wacho orumo. Kata kamano aduogo koda weche mathoth mabende nwaikonu e weche manyien mag oimore. Kik idhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year starts asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nyakoronga jwang dakika 40 kod auchiel tok sa adek marotieno machiegni wadhi nyime kod weche manyien magoimore. Riwruogna sese pachoka ochiwo ndalo 7 ne piny owacho kod ten migawo mar thieth mar twak kodgi kendo manyo yore mag rieyo weche mag nases. Jagoro maduong' mar Nan Seth Panyako bende wacho ni tend kaunti ma Nairobi pok otwak kodgi e wi wach ng'anyo mar lakteche ma Nairobi. Efinyakidi miwaler. Kagitwak gi jofwambo e apise gibore Nairobi, tend riwruog Nurses pachoka Kenya National Union of Nurses NAN wacho ni nurses okosebedo gi alwora makare mar tich kendo piny owacho kaachiel kod ten migawo mar thieth ok mi pek midhiero ma nurses kadhe. The Kenya National Union of Nurses and Midwives is gravely concerned about persistent injustices and systemic failure affecting nurses and midwives in public health sector. Despite their indispensable role in safeguarding the public health, nurses continue to face blatant discrimination, neglected agreements, and inequitable treatment. Kuom mano, gichiwo ndalo 7 ne piny owacho kaachiel kod ten migawo mar thieth mondo gilalre e wi ber alwora mar tich ne nurses, ka ok kamano gibiro chiwo notice mar ng'anyo. First 7 days we have issued is for them to engage us.
At the lapse of the 7 days, we are going to issue now a strike notice. This is a communication to them that within these 7 days engage us. Now within the 7 days, if they don't engage us, we will now go on the ground and engage all our members so that we get the views of the National Advisory Council to authorize to issue a national strike. Kopogore gi mano, gidwaro ni ute thieth kaachiel kod counties duto okete tim winjruok mar dok e tich ma higa 2017 ma giwacho ni chiwo lai makare mar tich ne nurses e piny Kenya mangima. Bende giyuago bedo ni nurses mane ondiki e bwo orak mar Universal Health Coverage pok ondiki e yo mongirore kata obedo ni orak mekgi dhi karumo. Kuna watu ambao tunawaita waliandikwa na serikali UHC, Universal Healthcare Workers, ambao hatima yao walikuweza kuweka kwenye mikandarasi ambao wengine inaisha mwezi wa 4, wengine inaisha mwezi wa 5. Serikali iliweza kutuambia kwamba ilijitokeleza ikasema imetenga hizi pesa ambazo zipo. Wamelifanya budget ambazo hizo pesa zipo. Tunawauliza, mbona hawajaweza kuwapatia makaratasi yao ya kusema kweli wamewaajiri kwa haki na ukweli bila kuwafanya kazi kwa kandarasi? Hizi siku zinapotimia kwenda kuisha, wanataka waende wapi? Watakuwa watu wa Kenya wanani? Watakuwa watoto wanani? Kaluwore ni jochiw thieth duto e kaunti ma Nairobi oriwore gi lakteche ng'anyo margi, Panyako chiwo ler ni tend kaunti ma Nairobi pok otwak kodgi e wi nurses ma Nairobi riwore ng'anyo makamano. It is true that nurses are on strike and other health workers in Nairobi on genuine issues. Doctors have been out for quite a long time. Clinical officers followed, and now nurses and other health workers have also followed. We have not received any invitation from the county government of Nairobi to engage us. The only communication we received yesterday was when the county secretary was reduplicating and reduplicating the laws in the book, explaining to us, trying to educate us that health is an essential service, so on and so forth. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jodongo Gandaluo badema Nairobi okone jokanyo mag duond bura mar ODM owenyiso pogruok margi to gibed kod winjruok achiel kendo loso gi duol achiel ni mano biro miyo gi teko mar bedo mesa mar pok mag mwandu ka giloso e kinde romo margi e buore Nairobi. Mano kelo kanyakla rawere gi koni siero sirikal mar manywanda gi sani e yo ma jatend piny William Ruto kod duond bura mar ODM biro chopogo chenro mag dongruok mosechako kendo ok birema. Jogo owacho unanimously ni gikadho ni mondo oburu ma party leader daktari odhi mbele gi wuoyo manochaki gi William Samoei Ruto in terms of pre-election. Mar ariyo, giwacho ni wadwaro ni seche ma wadonje e chenro ni wateg chama mar ODM mondo mi ODM obed ni kombe mane wantiere godo kik dog chien odhi mbele. E pre-election agreement no ng'ato ka ng'ato oringe len mare. Kuma ne Raila nigi stronghold mare. Kuonde go wawene joluo. Amino wawene ODM mondo bed ni nyalo bedo ni en chama manitie kanyo to jo UDA bende wasapot kuonde mamoko. Omiyo wan gimo rais otimonwa ma wi ok nyalo wilgo. E ngimawa kaka Mose wacho. E kaka joluo wan pok nwayudo CS minister. Momiyo nombadi. To kaka joluo pok nwabedo gi PS wan go Raymond Molo. Wuoyi matiyo no kabisa, wuoyi matiyo gi rote. Kendo chako miyo pia wandai. Omiyo wan kaka wan joluo wang'ado kawula achiel kendo wakwayo rais kaka oganda luo. Nwadwa neno kode, wadwaro mondo thuolo odhi obede kode state. Familia mar obila mar GSU Dana Ayo manoyike kanisa mar St. Joseph Mission of Messiah in Africa. Pod chunygi omoko bang' apisas mag obila kotenre kod mago mag thieth mane manyo ringre apisano kaluwore kod chik manogol kod doho ni mondo ringreno ogol e bur kendo mi familia mare negolo oko e bur ringre mai chich ni ok en mar dano yo. Jojuma nigiler kowuok kaunti ma Migori. Geno mane familia mar obelno mar Jesu Dana Ayo manioiki e laro mar kanisano mar St. Joseph Mission of Messiah of Africa e gwego mag Rongo nitierego ni gidhido ringre wuodgine mondo gidhi gi gwego mag Nyamware e kaunti ma Kisumu kawe kod chik manogol kod doho ne orem chopo. Mae obiro bang' obila kod apisas mag migawo mar thieth mane omi thuolo mondo koro gol ringre Dan Ayo e bur ne ogolo ringre mar dhano ma ichichgo nok en mano mar obila mosenindo. Kendo ne wantiere gi mor ahinya ni kawuono to wawin court wadhi gi owadwa dala wadhi kwa mor. To kuom hawi marach kwadhi to wayudo ka ringre no nok mar owadwa. Sirikal wadwa nokonywa
nikech kwachopo ka kendo ochako makuona yo tek wachako wadok e kuyo kendo ok wan gi mor. Confirmation osebet to onyiswa ni mondo waduog back nyaka Rongo police station. Kuyo ma wan godo manyaka sani wan go ni jaduong' ma wuona yo e thuolo ni oninde sel nikech weche moko ochopo ni e thuolo manwadhi manya yo e kanisa ni weche moko ne nitiere manotimore. Familiani mar obila mar GSU mosenindo ka otele kod John Ogutu wach ni kane gichope kar kano ringre ma Migori level 4 emne giyango ni ringre manie gol ok en ringre mar Danayo, ten ringre mar miyo. Ka wasebiro kaeri wayudo ogolo ringre no kare ringre no kar Migori to yud kare ka nok mar owadwa no oyud ka ne en mar ng'ama mama. Gima wasekawo kuom muda mang'eny magombowa ne wadwani mondo wakaw ringre marayo mondo waterie odhi oyik Nyamware. Mae osekelo penjo mathoth malo duoko kawo kuom familia mar mosindo Danayo mapenjo gimomiyo jogo mantie kod ng'eyo kama noike ringre wuodgi ne onge e kinde chenro mar golo ringre e laro mar kanisa no. Nitiere jedek mane nyalo ng'eyo nwa kama yo no kunye maber. Achiel kuom gi en chief of the area. And to that, ne en nyathi ayo maja grade 8 sano dhi grade 9. Ng'at mar ang'wen en jaoda yo of which ne ok apia kama nonego miwa e position mano yike chwore. E kinde ng'eto mar bura ni mani ogolo do mar Rongo tarik 8 mad mar 8 mar higa mokalo do ne ogolo chik mondo min od obila ni mosindo Danayo obedi e kinde ma igolo ringre kendo siem kama noike ringre obila ni. Okil mar kanisa no mar St. Joseph Mission of Messiah in Africa Bernard Achola wach ni apisas mag obila kod mag thieth mane omi thuolo mondo koro gol ringre obila ni ma osenindo ok nyal dhi nyime kendo kod chenro ni nyaka jabero mar piny wacho tim nonro kendo yango ni ringre mani ogol e burni ok en mar mosenindo Danayo. Duogo report moro duogo ni ka irango ringre mane oter kacha yudore ni ringre cha ochalo mar miyo ok ochal mar dichuo to kata kamano ne ok ginyal duoge mondo giike nikech nitiere procedure manyaka to lu koka mano nyalo timore. Number 1 of the procedures manyaka lu en ni nyaka government pathologist luongi ma conduct examination mo fweny ni mae eri en ringre mar ng'ama dichuo koso mae en ringre mar ng'ama miyo. Esini mage timore okil mar kanisa ni mar St. Joseph Mission of Messiah in Africa wach ni ande gitero ywakgi e doho mar ywagruok ka otende kod kesni kendo girito duoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorongo jonko uke kaunti ma Migori atiri kaunti ma Siaya kama jodak ma onyinyore mayudore sub kaunti ma Geme Siaya. Ywagore yo ewi rach marapaya mawuoka kala nyaka Luanda. Magi koni kelo negi hinyruok kod lal mathoth e ngimagi ma pile ka pile. Kokalo kuom masiche ma kinde ka kinde gino makoro miyo gi tich matek. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Mae chal mar apaya ma akala nyaka Luanda. Picha mako kabugni otimonewa e apayani. Gino mamiyo yore wuoth bedo matek tweta. Weg boda boda ringo kaloso mana zigzag e apaya eka mondo gikal. Nyamburko matindo kod matatu to mondo okal chuno gileng'ore mana gi achiel e dinga paya no. Kaloche to chur achura ka kukni kendo tetni mondo eka gikal. Jodak goyango ni rach mar apaya no osebedo ka kelo masira mathoth mag apaya ne jowuoth ainya to joboda boda weg nyamburko nyaka ne joma kalo. Waonge ndara nigi potholes from koa Luanda nyaka Kala. Accident ni ndara ni seriously. Sama thin ji otho accident mar mtokni mar jo pikipiki. Kanyo rach seriously nitie bugni. Makoro chuno nyaka ni gache owuoge wang'ayo mar lam oduogo ring oko. A time no nyalo yudo kata ka nyathi ni e bath barabara. Gari nyalo kata gweyo nyathi. Dho nyinyire primary school ka main gate ma nyithindo wuogo ni. Kaya wakwa sirkal ni mondo ketnwa e bumps. Nyocha dwe mar 11 nyocha mtoko gweyo ja piko kanyo
mana modwa tho to nitiere nyako siepena moko ma portals nie ndara kayo osego piny nitie nyako siepena mosetho kaka kona kabwana nitiere kama nosenego jaboda boda wadwa kai. Ewi mano gilero ni bugni mopong'o apayano nyayo maundu nikech joriembo kod jowuoth imonjo piny maru kendo imayo kinde magitemo kalo gino maketo ngimagi kuma rach. Ndara ni kata ka ng'ato tuo otieno ok inyal go sim ne jowadwa ma joboda boda gi miwuog otieno saa 2 tok saa 2 mondo konyni kata kin gi emergency moro ma jatuo midhi alwor nikech giluoro ni nitiere insecurity ndara joma lawogi matong'ogi mamagi apiko. Nitiere kuma rach kapok ichopo Gombe kanyo bende rach ahinya kabisa nikech portals ng'eny kanyo nyocha jokuoye rito chung kanyo to mayo wagodo pikipiki. Kwayo gene sirikal ahinya to ne jotelo mane giyiero masani nitie kombe en mondo ne kaka ginyalo reso apeyni e yor kungo ka gikoni kaka mae en apaya mane olosi e kinde ten jaod bura machon mosenindo jakoyo midiwo pok ne otimne kungo kata maintenance moro amora gi dho ngere. Nyaka ne moshi miwatho nyaka sani okwang'ega ni bende wagoga kura koso itiyo kodwa mana sama idwaro kura. Kore wakwayo MP wa matiyo ni problem ma kuonde gi oringe sima kata kobiro ekte liete kuonde go obone no shida mantiere ndernigi. Jakoye mono loso ndara lakini koro sai mna maintenance mondo timna maintenance mondo bed maber. Kora wakwayo sirikal mane wayiero kotelo buo mheshimiwa Akuba Banku Tuch mondo donjre wachni mondo konywa kaka jogo mano here mano miyo mbulu mondo mi wachni mondo rum. E kinde ma jodak go buono biro weyo luto ombulu ne jotelo magiseyo ni osejuong'ogi kuom igni bora ka ok winj ywakgi. Gigeno ni wang'ni ywakgi ewi rach apayano ibiro winji kendo kawo okang' mapiyo mar lose kendo kunge mondo giyud fuong'ruok. Kora wakwayo MP marwa kaponono ni owinjo ywakwa to be onyalo dware ni wan bende mbele kaa onyalo dware ni mondo watimne gimoro to losnwa barabara ni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, onyinyore ei South Game, Siaya County. Nyakorongo jang machiegni mesa mar weche tuke wachako kod lig mapachoka KPL. Club mar Shabana hoturo kok Sofapaka tok loyo gi gol 1-0 e tuke adhula lig maduong' mapachoka manobagi e alap Magusi Stadium. Gol no makende no e dakika mar 6 nolo gi jatugo Bronson Sugubo points 3 machalo Shabana nyaka thuolo mar 3 e chung mar timbe gi points 27. E tugo machielo manobagi e lig no maduong', Club mar Bandari FC opuko Kongo Tusker tok loyo Tusker FC gonde 2-1 tugo mane obagi e alap ma St. Sebastian Park mantiere County ma Murang'a. Anatanguliza mapema kabisa Wamatore Bobe. Amebeba upendo kutoka Kampala. Amebeba upendo kutoka Entebbe. Amebeba upendo kutoka Jinja. Simu zinaita. Team mar Manchester United odiochieng' ma kawuono oyudo loch margi mokwongo e lwet kocha ma kojolo Michael Carrick bang' loyo Manchester City gonde 2